Ja okinyi ma kawuono ichiew nade? Tinyalo mana nyisowa ni nyaka sani e od bura mamalo ikruoge chalo nade? Mano motelo ne twak mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. Chris. Erokamano Joyce, wadwoko ni Nyasaye erokamano oyawonwa piny nono kendo piny dhi e yo makare e alwora mar od bura mamalo kama odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi ma migosi kaluwore kod pend chik kare 132 achiel C ma wacho ni jatend piny onego bed ni chiwo twak ne piny kokalo e nyim od bura mamalo kod od bura mar Senate dichiel e higa mar lero ne jopiny kaka piny owacho kaachiel kod piny Kenya dhi e weche weche mag dongruok kaachiel kod weche mamoko mag telo. Koro odiochieng' ma kawuono jatend piny Dr. William Ruto kuom thuolo mokwongo dhi twak kod od bura ayanga ka jatend piny kendo odhi lero kendo odhi pedho rekod mare ne oganda jo Kenya ni e bwo higa achiel nyaka piny owacho mar Kenya Kwanza ne donj e loch. Rekod mare e weche mag siasa chalo nade? Gin chenro mage mag dongruok ma oseketo e tim? Gin midhiero mage ma osekaloe ka jatend piny Kenya kaachiel kod chenro ma en go mar bero ngima jo Kenya? Joyce, kaluwore kod katiba kare 132 achiel C, e kinde ma jatend piny chiwo twak ne piny kokalo e nyim od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate, onego bed ni oloso e wi chal mar arita kwe ma pacho kae, mano security, onego bed ni oloso e wi weche mag bidhruok kaachiel kod telo makare, mano national values and principles, kaachiel bende onego bed ni onyiso jopiny tudruok ma piny Kenya nigo kod pinje ma oko, mano international obligations. Magi e ginie weche adek madito ma katiba omiyo jatend piny thuolo mar loso e kinde ma odhi twak kod oganda jo Kenya kokalo e twak moyiedhi ma odhi miyo od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono chakre saa 8:30 ma midhiambo. Wageno nikech mae twak moyiedhi ma jatend piny William Ruto modhi lero agenda mare ne od bura. Tok yiero mar 2022, Ruto ne ochopo kar kae kendo chiwo twak ne od bura. Kata kamano, mae e twak mare moyiedhi mokwongo ma iwacho e katiba kaka jatend piny Kenya mar abich ma odhi chiwo odiochieng' ma kawuono. Waneno jatend piny nyaka ne okaw loch, weche ma otenore kod arita kwe osebedo ka mulo piny Kenya. Mokwongo, weche mag njore osemedore e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe kata North Eastern part of the country kaachiel kod kaunti ma Lamu kama jonjore mag Al-Shabaab osebedo ka muocho mirutu, gino ma oseweyo ka jolweny ma pacho kae owito ngimagi, mwandu osekethore kendo jopiny bende osewito ngima. Kendo wageno ni jatend piny William Ruto dhi loso e wi chal mar kwe e pacho kae kod chenro ma piny owacho mare mar Kenya Kwanza oketo mar neno ni piny Kenya obedo kod kwe kendo mar neno ni oganda jo Kenya onge kod kihondko moro amora e wi weche mag njore. Kopogore kod mano, jatend piny William Ruto bende igeno ni dhi loso e wi weche mag medruok e wi kuo mar jamni e gwenge mag Hoho mar Okak, to moloyo e counties mag Samburu, counties mag Baringo kaachiel kod county ma West Pokot ma osebedo kod kuo jamni kaachiel kod lal mag oganda. Wageno ni jatend piny William Ruto dhi wuok oko kendo lero ne jopiny ni to en chenro mage moseketo mar neno ni counties mag Baringo, West Pokot kod Samburu obedo kod kwe. Kopogore kod mago, wageno ni jatend piny William Ruto dhi loso kod chenro moseketo mar neno ni piny Kenya okedo aching' kod midhiero mar mibadhi ma bende ogoyo tach e piny owacho. Kanyo ncha e juma mokalo, jalos kata apisi motelo ne loso budget mar serikal Margaret Nyakang'o ne oyango ni mibadhi otimo ne e migawo mar omenda. Kopogore kod mano, bende odhi leronwa ni to osetimo ang'o e migawo mar pur, osetimo ang'o e migawo mar somo, osetimo ang'o e migawo mar neno ni omiyo oganda jo Kenya tije. Joyce ok an kenda ka kae, an koda jafwambo marwa bende Eric Owenga ma bende wan kodo ka kae mar neno to waluwo chenro madhi nyime ka kae. Eric Owenga, kawuono en odiochieng' ma en twak mokwongo ma jatend piny William Ruto ma bende Odhi yango ne jopiny record mare e weche mag dongruok, gigo mosetimo kod gigo ma ochano timo e bwo higni mabiro. Igeno ang'o ni jatend piny dhi wacho odiochieng' ma kawuono? Gin weche mage ma nyaka omul eka twakni obed kod ndhandhu ne japiny? Iwacho kare Chris, giming'eyo ni twak mar jatend piny William Ruto mabiro odiochieng' ma kawuono en mano mabiro mare mokwongo kaluwore kod chike ma pacho ka Article 132 omiye thuolo mar mondo higa ka higa okaw thuolo mare odiochieng' achiel mar chiwo twak mare ni od bura moriwo mano Senate kod od bura mamalo kogon gi mbaka ochiwo report, lakini report mochiwo ni en yor twak. Koro ng'e ni twak mare ma kawuono tarik 9 ni biro seche ma piny Kenya chal kama thembo yore mang'eny. King'iyo weche mag arita, weche mag nengo mar ngima, weche mag kaka sani El Nino koth chwe. Koro gima duong' ahinya mang'eyo ni kata jo od bura ma asago go mbaka, gima gigombo winjo kuom jatend piny ahinya en kaka onya kedo kod nengo ngima ma pro tek i thur ka a. Inya paro ni chieng' tich ariyo ne wan wuok tich ne wan Bomas of Kenya, to jatend migawo mochung' ne weche mag teko mag stima mano Davis Chirchir nolieko ni kinde mabiro chal kama bech nengo mar mafuta biro medre e thur ka a kata petrol. To mano nyiso ang'o? Nyiso ni komed nengo bende medo medre. Koro odiochieng' ma kawuono wan gi duto terere ahinya jo Kenya ma yuto mag gin piny ma bende Ruto nochiwo ni singo kinde mane osero ombulu ni kodonjo ni ito gibo yudo fungruok e wi yore mag ngima. Odiochieng' ma kawuono bang' dweche 14 bedo e apis nyaka ogo mbaka ahinya motenore kod weche mag nengo mag ngima, ae kendo nyaka obuor weche mag arita kwe. Kinya ng'iyo kuonde kaka North Eastern, Garissa, Wajir kaachiel kod Samburu kod kadho nam chumbi osebedo kod rach mar arita ma mago bende nosingo ni obiro rakre kodo. Kiparo holo mar okak bende weche mag kuo mag jamni osebedo ka mono oganda makono nindo. Koro odiochieng' ma kawuono an gadier ni koweyo paro ma mare manoketo mag kata kaka nyayo dongruok, onego kuong omul ne gigo ma mulo ngima jopiny ahinya, jogo ma onge kod yuto ma gie sani chal kama winjo matek ahinya kod nengo mar ngima Chris. E wi duoko piny pek mar ngima Owenga, wasebedo ka waneno ka jotelo mag piny Kenya Kwanza wacho ni achiel kuom okenge mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar duoko piny nengo mar ngima en miyo jopur mbolea e nengo moyweyo mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo. E kinde mar riwruok mar Azimio wacho ni yo maber mar duoko piny pek mar ngima en miyo jo piny subsidy. Iparo ni chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo en yo maber mar duoko piny pek mar ngima? Gima ng'eyo ni inya ng'iye i wenge mopogore kata yore mopogore Chris. Kech ki ikawo mbolea to ichiwo ni jopur, to jopur yudo ka mbolea jopur mang'eny tiyo kod tinga. Moko bende chuno ni nyaka ti kod gitiyo kod tinga wach kamano. Jopur mang'eny manya puro ma bagol chiemo manya konyo jopiny mondo oduok nengo piny. Kuom mfano ka arango kamoro kaka Trans Nzoia, Kitale, iyudo ka nitie puothe madongo to jogo ng'eny gi githoro puro kod tinga. Ting'e ni tinga ne dwaro mafuta. To mafuta ni ma koro sani jopiny ywak ni nengone ni malo. Koro nyiso ni mbolea ni ndio inya gole, lakini nitie kuma pod nitie kuma japiny kata japur pod bro hinyre. Ai Chris ng'e ni yani kuonde te e thuru ka a kamo kaka maybe Wajir kata kamo kaka Samburu miwachono, ing'e ni kocha dhano ok pur to wawuonde ni omigi mbolea kuom ranyisi. Mbolea no samo pod ok nyal konyo, ok nyal konyo gi monde gine kaka ginya kedo kata ginya puro monde nengo ngima odog piny. Koro onya konyo kuonde mamoko, to kuonde mamoko aparo ni pod duoko nengo ne gini piny kod pod nitie kama pod odhi reme matin Chris. Erokamano nyakwara Ramogi, mano en jafwambo marwa mar siasa Eric Owenga ma bende wagoyo go tach kae e laru mar od bura kama wageno ni jatend piny William Ruto kochopo kar saa 8:30 ma midhiambo obiro molo kar kae, obiro chopo mar twak kendo chiwo twak mare e nyim od bura mar Senate kod mano mar od bura mamalo ewi track record mare kata chenro mage mag dongruok kaachiel kod chenro mage ma ochano tiyogo e duoko piny pek mar ngima, e bero weche mag arita kwe, kaachiel kod weche mamoko motenore kod koth mar El Nino. Pod wagoyo tach kaka Cleophas kod Joyce. Kan kod penjo moro, ka onge penjo, aduoko pap, aweyo tich e lweti, Joyce. Erokamano ahinya, Chris Owino. Ang'eyo ni ibiro bedo kileronwa matut e kinde mabiro mbele. Sani aneno ka thuolo marwa emorumo. Wadong' mana gi dakika 3 kende to watieko twak marwa mar chenro mar Mbaka Oromo.